Odhiambo jiro bungu edwoga ne iri kanyo odhiambo jiro mulo wach mar usuru, wach mar ratich oganda, wach mar gope gi wach mar pur. In iduoko nang'e wachni? Ago erokamano, adwa ni mondo mi akonyra kod Ojiro mondo awach ne Ojiro ni en adier ni nitiere gik ma ok beyo ma samoro wasebedo ka waneno kaka jopiny, to moloyo kabisa nyaka wayiere ni an mantiere kani an ok antie e sirikal mar President William Samoei Ruto. An awuoyo on the side mar japiny kaluwore gi gima japiny bende wacho gi neno mar japiny gi kaka en bende oneno. Weche maduong' kabisa mwadwa ni wawuoye, yiena mondo awachne niya, ka ker ne nitiere gi gimiluongo ni manifesto indike to nitiere target kata timeline mar implementation mar manifesto. Ok wanyal wacho ni within higni adek ma ker osebedo godo office no nego bed ni osetimo godo everything. That we must be very factual in terms of ka wa discuss that. Gigi eki gintiere gi time frame monego bed ni gibedo godo implemented godo. Awacho ni kabiro kaendi an ng'atno ma jopiny are looking up to e yore mag leadership. Omiyo okabiro ka as a sycophant of sirikal mar President William Samoei Ruto, but abiro ka an kaendi gi knowledge mar gik maseneno mosetimore to ga lot of the research masetimo about kaka gik moko osebedo katimore. Kisumo wa kaendi e wach mar agriculture, ker nobedo kodwa piny kaka delegation mar Kisumu kane wa visit State House, to no okwanonwa projects mag gik modwa notimnwa kaka jo Kisumo ko prioritize on them based on the budget, nikech gimoro amora nyaka tim according to the budget. To nitiere weche bende mag private partnership mawadwa wuorego, mago bende samoro itimo gi kowuok e lwedo mag jogo ma joket mwandu, mal nitiere another agreement mitimo gigo kaka Kisumo waka. Ker nobiro kamo yawo rice mill mano yawo Kibos. Ker kano engage wa State House no nyisowa ni oketo about a budget masani about 3 billion madhi konyo weche mag mchele. Sani endi wang'eyo maber ni jatelo mar Lake Basin nosechako engage jokano majo nyando e wach kaka gidhi kawo mchele mondo ginyiew kuomgi mondo gine kaka mchele koro sirikal nyalo uso gi nengo to gigole kuom jopur to giuse. Mamano already is a plus. Mago gin gik manyaka wawachi. Wanyaka wayiere ni thothne gik moko mwapimo godo Ruto gi sani. Nitiere moko mo Uhuru okawo 10 years mondo eko implement gi to be pod ok implement gi kaluwore gi kaka nonego bed ni watimo. Chien kucha kapok experts no biro e sirikal ne wan gi challenges e sirikal masani, kendo ne gik moko ok dhi e yo mowinjore. Tok manyiewo kel mbadi e sirikal, nitiere rode mosebed kok tem mogeng' mag mibadhi. Mamano wanyalo goyo erokamano nikech experts wamanyo donje sirikal. And waneno ka gik moko dhi towards the direction ma wadwaro ni mondo gidhi. Some more way about dok chien mar sukari. Nyaka wayiere ni nengo mar sukari wang'eyo kuma ne nitie chien, mana kaka nasewache. Nyaka wayiere ni nengo mar mo wang'eyo kuma ne nitie chien, mana kaka ne wasewache. To wadwa Ojiro ma bende en commercial activist, sama biro kanyo to wacho ni wan legacy politicians to wa support gima ok wang'eyo. Nyaka wayiere waduto wateni kamoro amora ma wantie gi sani waneno kuma piny ochiko. Tadwa nachaka wachi a very fundamental point. Sasa mitimo privatization ok tim ka ok tim gimilongo ni public participation. Wantiere gi members of parliament ma walk along the sugar belts magitim gin giwegi gi discuss gini at the committee level. To nyaka wayiere bende chien kucha ne wan gi gimilongo ni sugar task force report mane ne otim between governor ma Kakamega machon milongo ni Moluor Wycliffe Ambetsa Oparanya to gi governor wa Kisumu County Moluor Professor Peter Anyang' Nyong'o. Magi gin governors ma ne obet piny to gi leaders duto te ma work from the sugar belt. Magi kawo public participation, magi ndiko report. Ker William Samoei Ruto tije maduong' kabisa kaka president is to implement the report mar the sugar task force. Miyo kik wawuondre gi weche moko ma ji wacho ka gima ok otimo research. Ka ker ni kacha to weche mag extrajudicial killings nitie. Mano to is true.
wang'eyo ni nitie gik moko manyok otimore chien kacha. Adwa ni condemn tho mar Albert, may his soul rest in eternal peace. Wadwa no wach ni gik mabe osebedo katimore, abductions are not good in that side gi Gen Z in terms of pushing for good governance. To wacho ni ker osebedo piny manyaka sama wantiere godo ni wang'eni through Raila Mondo Odinga and the MOU manobedo signed in the broad-based government or initiate the panel of experts masani endi ni osechako kaka gidwa bedo piny mondo mi discuss the compensation part of it. I'm all aware ni case no the court, we are waiting for the court to give the interpretation on the committee of the experts manyobedo created madhi ng'iyo ni justice okel the families manyobedo affected, mwandu joma no lal gi joma no tho gi joma no hinyore. Magi are some of the things that we have always advocated for as an advocate of the people, as the president of the Kenya Bunge la Wananchi Caucus. Anna wuoyo gi ker kanobiro Kisumu ka e town hall meeting and nanyiso ker, and it is everywhere in the social media, you can get it even in the YouTube. Kana nyiso ker ni tije maduong' kabisa is to see to it ni o protect the rights mag jopiny nikech mano en gima obedo enshrined in the constitution. Tije maduong' kabisa is to see to it ni jopiny oyudo ratichgi, omiyo joma no hinyore nyaka defend kaka jogo nyalo yudo their constitutional rights. Ang'eyo ni ok en gima ber ni ng'ato nyalo tho nikech ngima ng'ato ok nyal pim gi mwandu. Ma wach ni ng'ane otho wachule milion 10 wachule kama. But we must see to it ni as a country ang'o gini mwanyalo bedo piny mondo mi wawachi yie nyaka wayie ni nitie mosetimore maricho to wadhi mbele kaka oganda. Pur mar pamba wan kaka jo Kisumu County wang'eyo ni wantiere gi kambi mar pamba mantiere Kisumu ka. We are yet to see leaders wa gin bende gi pike nikech wayiero leaders wa to represent the interest of the people. Gin ema wamiyo gi the delegated power. Leaders wa Kisumu ka, we are yet to see them nigi bedo piny mondo ging'i ni to wach mar pur mar pamba inyalo time nadi in line with the government, in line with koriwore gi the government, the department mar the agriculture. Omiyo wan sama pod wantiere kani we are hopeful ni all things are getting towards the right direction. Omiyo gima nitie kanyo machando Ojiro kabisa maduong' kabisa nikech Ojiro waseringo go endara. He's a good friend of mine. Ojiro waseringo godo ka wacho godo ni gik moko dhi marach. Omiyo wach mar extrajudicial killing, we believe that things will get to the right direction kendo mano wa condemn in the strongest terms possible. Jo piny ok onego bed ni nego. Mogik matieko on that. Corruption emosehinyowa as a country. Nikech corruption emonego bed ni wageng'o corruption. But yiena monda condemn kendo the Council of Governors. Tadwa condemn members of parliament mok dwar ni mondo wadhi e-government procurement nikech e-government procurement dwa konyowa in terms of controlling pilferages to gi pesa malal kuonde mag jopiny. To an kaka japiny adhi bedo gi ratiro nikech ka login tadhi ng'eyo ni to tenda ma idhi losna godo ndara mawuok from Mamboleo to dhina kata Miwani odhi bedo pesa di, to contractor matiyo kanyo en ng'a? Dhi konya mondo hold the contractor matiyo kanyo accountable, to dhi konya mondo mi ang'e ni to tijno dhi rumo within week period of time. Magi gik manyaka wa fight motegno mondo wanyis jowa ni wayie mondo sirikal otiye yo mowinjore. Otherwise one pod tijwa maduong' ka is not to support the government when things are getting wrong. Ours is to support the government when it is going the right direction, and when it is going the wrong direction, we criticize where necessary.